TV, Nairobi. Jodolo e gwenge mag Nyanza opuoyo oganda mawuok e kaunti ang'wen ma Kaluo kuom nyayo kwe kod achiel mar oganda bang' doho maduong' mogik nyopuodho ni Ruto ne oyier e yo maratiro. Magi timore ka riwruok mar jodolo e piny Kenya Interreligious Council okwayo jatend piny Kenya moyier William Ruto mondo mi oriw wi oganda jo Kenya ka ochopo singo mag dongruok manochiwo e kinde mag kampen. Mana bang' doho maduong' mogik e pacho ka puodho yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya ma oyier, oganda Luo oyudo puoch makende kuom nyayo kwe tok duoko ma kamano. Jodolo e gwenge mag Nyanza okoni kwe ma oganda Luo osenyiso en lony makende ka gimedo jiwo jopiny mondo omed nyayo kwe kod achiel mar oganda ka gidhi nyime gi chenro mag tijegi. Gikoni kwe mane one e boma ma Kisumu bende onyiso piny Amerka kod piny Kenya mangima ni jodak e bomano ok gin jogo mohero muocho tulo kaka iparono. Kanyo olandi William Samoei Ruto kaka president mar Kenya. Ne uchungo ubedo gi kwe maduong' maonge kama nene chandruok moro kata koko lich e Migori, Homa Bay, Kisumu gi Siaya. Nyocha ji paro ni Kisumu ka koko dhi wuok kendo jo Amerka nochiwo alert ne jogi ni mondo kik ibi Kisumu ka koko bro wuokie. To agon jo Kisumu erokamano ni gikuodo wi josikwa manyocha paro ni wabro wang'o gik moko. Jodolo go okone jatend piny Kenya ma oyier William Ruto mondo koro oriw wi jo Kenya te kendo bi one ni chenro mag dongruok e gwenge mag Nyanza bende odhi makare mana kaka e gwenge mamoko. Development te manyicha ne Raila ochako kaachiel kod owadgi Uhuru Muigai Kenyatta e Nyanza ka ochopi to gi moko manyicha giparo mondo bi otim odhi nyime. Wachak wuoth manyien kaka wan jokristo wawacho ni koro wachak wuoth manyien ka tich bro dhi koni gi koni. Ka riwruoge mag jodolo mawuok e dinde mopogore e pacho ka bende okwayo kwe e piny Kenya ka gikone jatend piny ma oyier mondo obi oti makare ka oriwo wi oganda jo Kenya te. Having elected those you will be, who will be our leaders for the next year, 5 years, let us now focus on energies, on holding them to account so that they deliver justice and faithful implementation of the Constitution and the laws of Kenya, as well as policies and strategies and plans. You'll be the symbol of national unity. We urge you to be a leader of all Kenyans, regardless of their political, ethnic, or religious leanings. Ka jodolo e kaunti ma Homa Bay bende medo jiwo oganda Luo mondo odhi mana nyime gi tijegi mapile tok kane doho osegolo ng'eto mare. Wan kaka jodolo, jotendwa ne nigi yie kod migepe mag chik ma chik mar Kenya oketo. Mano emomiyo moko kuom jotendwa kane ok owinjo kaka nowach bernegi, nyocha gidhi mondo mi gidonji e doho mamalo mogik. Kenya is ours. Kenya belongs to us. We need to keep it. We are not going to destroy anything because of the verdict from the court. Please remain peaceful. Bang' ka doho maduong' mogik e pacho kaendi ne osegolo ng'eto mare, jodolo mawuok e dinde mopogore e piny Kenya koro medo kwayo kwe kaachiel kod achiel mar oganda. Kwayo margi maduong' ne jatend piny Kenya moyier en mondo oriw wi oganda jo Kenya kanyakla ma pogruok ok obedo gi e kindeni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bang' doho mamalo golo ng'eto ma puodho yiero